Ekoromogi kawasodo kendo wang'eyo motende kod singo mar jatend piny kendo gi mibadhi ni jatend piny William Ruto golo siem ne kuonde thieth kod jogo ma ibiro yudi gi ketho mar temo lodho omenda kuwuok e aguch okumba mar thieth mar SHA ka okoni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Kowuoye kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi e kinde mane obago romo gi ji maromo 6,000 mawuok e kaunti ma Kiambu, jatend piny koni jogo ma ibiro ndhi kendo chwale do ka owacho ni jogo ibiro ndhi kendo chwale do ka omedo ni obiro neno ni omenda duto ma okwal oduoki aguluno. Jatelono oyango ni maloyo osiptende 1,000 oselor ka imianogi kod mibadhi mar SHA kendo ni tend SHA oseketo kenge mowinjore mabiro fwenyo kendo yango kuonde thieth mabandia mageto lodho omenda kuwuok e agulu mar SHA. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukuwa na madeni ya bilioni 30. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out fraud in our health sector. And I want to promise the people of Kenya, we have already closed close to 1,000 health facilities. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. It is criminal to steal public resources using whatever means. So, watch this space. SHA is going to work because we are going to eliminate fraud. Ekoromogi wakaw yueyo marwa mokwongo weche manyien ma tinende ni ma en ang'ichwelo kama bende wamedo kelo ni mathoth ahinya ma otimore ka en higni 15 nyaka ne dhial katiba kata nyaka ne sidh katiba mar piny Kenya matiyo sani higa mar 2010. Par ni paro medo nyuolore, ji medo go mbaka, ing'iyo kuonde ma osetiyo maber gi kuonde ma samoro